Anil Speaker Marod Bura Mamalo Kenneth Marende okoni jatend piny William Ruto nyaka were kod singo makinde ka kinde kendo ket mahino e tich mar kelo lokruok ne piny Kenya. Oloni lek mar William Ruto keto Kenya e rang'iny mano machal kod piny Singapore e yore mar uchumi ok nyal bedo mayot kaluwore kod gope ma Kenya nigo onge mar tije e kind midhiero mamoko. Marende bendo yango mar dok e alap mar siasa e yiero mar higa mar 2027 ka en bende okoni oromo laro kom mar jatend piny Kenya kendo rito mana thuolo mowinjore mar mondo mi oyang chung' mare. Inawezekana, lakini haitafanyika kwa haraka sana hivyo rais anavyoongea, kwa sababu anasema kwamba tunahitaji trilioni 5 na tutapiga hiyo hatua. Saa ingine anasema miaka 2, anabadilika anasema ndani ya miaka 10 itakuwa imefanyika, lakini si hivyo. Lazima tuwe na mpangilio kamili ndio hiyo ndoto iweze kukamilika. Na nasema hivyo kwa sababu hii. Kufikia sasa tuko na utafiti ambao unaonyesha kwamba nchi yetu ya Kenya iko na deni karibu trilioni 12. Sasa ukichukua trilioni 5, trilioni 5 haiwezi lipa deni ya trilioni 12. Sasa huwezi kupata utajiri ufikie Singapore kama bado uko na deni ya trilioni 12.